Kochakore wuok tich makiny nyaka ndalo 7 mabiro, rawere ma obalo gi chik omenda e bade ma Kisumu olero ni koro gibiro dhi nyime gi ng'anyono ka gikwedo chik mar omenda mag 2024. E kinde ma bende gilero ni e kaunti ma Kisumu gidhi ore apis jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir kuom buono romo mar od bura chieng' tich ariyo kendo rem goyo ombulu ewi chik mar omenda. Gimedo bende ni chieng' tich ariyo mabiro gidhi chokore e chuny bomano kochakre gokinyi nyaka godhiambo. Kendo gilero ni onge chenro moro amora ma koro biro dhi nyime e kaunti no kama oting'o nyaka chenro mag somo. Rawerego bende osiemo josiasa makawo thuolo mag ng'anyogo mar manyo oteku mag siasa kendo kwedo timno ka giwacho ni kaka rawere gionge jotendgi kendo gidagi weche josiasa ma thur kae. Sisi ndo tuliwa elect and most of you are thrashing out here telling us like we are being sponsored. We are not being sponsored. Ni sisi tumeenda shule, hiyo knowledge kidogo tuko nayo tumepata shule. Tunaona our country is not going in a good place. It's not going in a better place because of the overtaxation zenye zimekuwa hapo. Wawacho ni chik omenda mar higa 24 25 en gima otime tok chik to kendo en gima dhinyo japiny. To wan kaka yudhe wawacho ni gino ok wadware to ok wadware ma kata kitemo lose en gima onego wit mabor kucho. Kiny Monday ang' wadhi e street kendo wadwa protest ne ji te mano vote yes kendo wa protest ne joma nokodhi e bunge. Shakil Shabir nokodhi e bunge, wadwa ng'e gimomiyo nokodhi to bunge no e tich mane wamiye ni onego bede. En dich mane manomake ma ok onyal biro kacha mowach ni monene mondo ochiw duoko wang'e kumochung'e. On Tuesday to koro waloro town. Wadwa kwayo ji te ma Kisumu ni wan wa shut down town, kik iter nyathi skul, ibe wang'e ni isatiyo matek ahinya, wamiyi free leave, inyalo yweyo, tigowa solidarity gi kuma intiere no. Wadwaro ni walosi nyaka Ruto winji, to ji te manyalo to wabiro romo Kondele, tang' wawuothi mwabi nyaka town ka, to wapong'o town wate maonge gimoro amora madhi mbele. Daher kwayo ji te ni yawa, ng'anyowa ni en ng'anyo mamuol, en ng'anyo maonge tulo.